Nyakor mgejon kamora mintiere machiegni chenro mar poko pogore. Chenro mabende biro nie TV maramogi chieng' tich ang'wen chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi. Okinyi ma kawuono wakelo ni chenro mar poko pogore kowuok e kaunti mano ma Uasin Gishu. Kaunti kama bende odiochieng' ma kawuono kwantiere. Wadaro rango onagi mopogore opogore e boma ma Eldoret ka, ma bende nitiere kod kit pok mopogore opogore. Gisani adaro dhi nyaka e gwenge mano mantiere boma ma Eldoret ka mong'ere kaka Langas Rexona. Kama bende adhi romo gi nyadendi moro ma bende osebedo ka tueng'o kuom thuolo mar higni malo 8. Obiro bedo konyisowa kit pok ma bende otimo machiegni bed kodo nyaka giko mar chenro makama. Nyakor mgejuang nase singoni ni wabiro limo Stacy Atieno, jal ma bende nitiere gi duka mong'ere kaka Stedresa, mantiere gwenge gi mong'ere kaka Rexona e Kisumu Ndogo e boma ma Eldoret. Bed kodo nyaka giko mar chenro makama. Nase nyisi ni poko ma nitiere godo en pok mano mar twang'o lewni ranginya mano maga kitenge kata mana kiero Africa design. Stacy rokin machiegni. Ero kamano, an nyinga Stacy Atieno, hanya ugenya. Familia marwa nonyola nyaka achiel kuom yawuoyo 8, an nyaka achiel anambo chiko, aongo mama, aongo baba. Batwengo sekonya, asebedo ka twengo, kana chako twengo na chako higa mar 2010, twengo osebedo ka ema konya, an gi familia, an gi nyithindo 2, an gi nyithindo moko 3 mapuonjo maongo jonyuolgi. Batwengo segola mabor. Nikech poken mar twengo, mana kinyiso ni donje twengo nade? Kane pod atin, nahero twengo sana. Nanyalo dhi kuom jirani moro mane fundi, to nadhi aneno kaka otwengo to ne mora. Kora be nabedo kod riyo mar bedo fundi. Manyiso ni twengo ni nichako mana kanitin, en poko ma bende nichako. Nichiwo tiegruok kata nomi tiegruok moro amora? Nadhi skul moro ni Nakuru, nadhi Nakuru wadwa maduong'. Manotera ir mama more man emana puonjora twengo. Kana wok Nakuru to nayudo oda Eldoret, koro kana bilo Eldoret koro adhi mana mbele gi twengo. Ochopo nade makoro ibedo gi duka? Challenges mag life ng'eny, but nan kod gombo mar bedo kod duka. Nan be chieng' moro abed kod kara, abed kod nyiga matiyo godo mapuonjo mondo bed kaka an. Makoro duka ni mong'ere kaka Stedresa, kong mone nyinga ni wachaka nege nying mar Stedresa ni nowuok kanye? Stedresa en an awuon an Stacy. So nado mondo bed Stedresa, yani Stacy dressing women. Stedresa, Stacy dressing women. Makoro Stedresa ne kani chako twengo. Achini duka ni yao karang'o to mijingo mane manin godo mar yao duka makama? Kana nachako twengo kamoro e varanda. And then nikaendelea nikaenda kwa duka ingine. Pia tulikuwa tunashare na mama mwingine. Are kanye makoro adhi yako kaya dukana niendi. Kod dukane kana yawe 2017. Ingeni pile ka pile ohala ka ichako nyaka bede gi omenda ma ichako godo miyaw godo duka. Akeni mari ni golo kanye mano mong'ere gi dhongere kaka profit. Okay, omenda mara nachako godo duka, nachako gi loan mar Equity. To nadhi chama mar Rexona Women Group, and then kase dhi Rexona Women Group to miya loan, adonjo chama mar Equity, temane omiya loan. Equity kana donjo nichako kod pesa 50,000 ema natako godo hala mar twengo niendi. Nikech ng'anyo nyalo penjo donja e group mar mine to bang'e omi siling 50,000 bende nikungo kodgi omondi? Nakungo kodgi. Ne gidonje bura, kuna some savings ma ng'ato save, and then in 3 months imi pesa. Koro nichako margi 50,000. Koro kanye mane kachako 50,000 tema koro osebedo katinga matin. Yeah. Koro kana gimi 50,000 nikech ingeni samoro bende mine bende samoro komi kata mana hola. Samoro kata nyalo ni pesa ni poka mako kata na pesa ni ng'enya kia kata mana gima timgo. In kano mi 50,000 nikech aneno ka dukani intiere kodo gik mathoth madhi mbele, intiere gi nyiri matwengo. Nitimo godang'. Pesa kano miya mara nen mar kujendeleza kwa biashara. Nen mar keto hala mondo bed masawa. Koro ana auso ga duka nikech duka wantego estate. Chuno ni nyaka amed kod gik moko. Kora adhi samo nyaka Uganda, akelo ga wuoche, akelo duve, akelo material, so that anyalo sama
Twengo kono dhi piny, anyalo uso material, anyalo uso duve, anyalo uso kata mana wuoche. Equity no osesiri nade kata mana koa pogore kata mana gi hola nitiere kata mana yore ma bende osesiri godo samoro tiegruok ma bende kaka inyalo uso godo mwandugi nikech tinde lony manyasani obiro kila ng'ato nitiere mbui akede bende gichuno kata mana tiegruok jo Equity Gin kod puonj kendo sama kata dhi miu pesa mar hola no endo ipuonjo kuna training ma iterou ipuonjo kiyudo pesa itimo kam yani indiko as in budget mari mar pesa nikech sama inyalo pesa to gik moko ng'eny to pesa to bende tin ok rom koro kodhi yudo ga hola mar Equity to kuna nini mafunzo as in ni training ipuonjo wako mondi kapok omiwa hola koro sama iseyudo hola cha to osepuonji ng'eyo gima itimo gi pesa ni no endo. Ma training go osekonyi e yore moko osekonyi nade? Osekonya nikech koro kaseyudo pesa tang'eyo gima timo gi pesa. Ok anyal kaka pesa tadhi go shopping mar ot, hapana. Ang'e na yudo pesa mar Equity takete biashara. To koro faida mara cha ema chamo ka chulo go nyithinda school fees, gin kino madak godo gi everything matimo. Nyaka sani kata mana hola ni kama nyadi chiela koso isekawo nyadi nuoya. Asekawo nyadi nuoya. Kwanza last year but wanakawo hola madhigo dala magero go oda moro ma oda sani orumo kaka nakae mokwongo nakete ohala mar ariyo akete ohala koro mar adek kanyo na bende atimie gimoro kata ka wuok town Eldoret Kisumu ndogo to kadhi dala kacha taneno to Equity ni otima nade aneno oda kacha mana gero gi Equity. Apa ni mano poch gi pak apa ni kontiere kata mana kaluore gi sir ma bende bengi mar Equity osesirigo walosane kaluore kod Equitel naneno posters moko mag Equitel ma bende nitiere go lakini konyi nade e yore mag uso. Okay, Equitel an gi nini paybill mar Equitel to kaka okonyen ma osebona pesa samo kar pesa kar kan ng'en pesa sama ng'ato mi cash kamae ochopo ni kama tikisekawo tiyo kode morum to keni koro keni Equity kacha at least ina save bende yaro mnatango nwa yie ka nyakwara Mgajwang bende one ni en ang'o ma itimo donge mano kodhi mbele gi loso. Okay, meni nyaro puonjore ochako ga kama kidwa mondo ing'e goyo line ma straight to ochako kod otas kamae to koro sama ng'ato chako tweng'o nitie challenges mokale ko mondi koro ing'eno chako kama koro ma opuonjore goyo line ma straight koro koseya kanyo koro kabro kendo dhi step machielo manyiso ni bende ichiwo tiegruok takire tiegruok ma kamani nikech ang'e ni bedo duche ma kawuono ji mathoth nyalo bedo ni dwaro tiegruok bende ibunyisowa kapo nono ni chiwe nono kata oyo sani Kenya ka gir nono onge gichulo pesa di ng'eni samoro nitiere jalo mantiere gi gombo kata mana manyalo biro ka mar mondo mi Stacy otiege kidonjo to donjo en ga shilingi 5,000 5,000 tunaelewana en dine mani midhi tieko kar kae dweche adi for how long like but kind the full whole apen aero gani ka ng'ato biro apuonjo the whole year to the whole year en 20,000 kende koro kaka ichulo sama donjo ichulo 5,000 to modonge koro idhi miya matin nikech be sani hali mar maisha masani ang'eyo understand apa ni nengo makamano winjore mana kodhi mbele kata mana kaluore ni en chadi wacho ni itiyo gi Equitel gi Equity donge koro mana mar mondo Nyakwara Mgajwang neni maber akeni yore go titiyo godo nade customers magi kabiro kata mana nyiepo ginyalo tiyo nade gi lines maka an kod paybill account minyalo orona pesa to pesa kisekotna en paybill account en kama anyalo save pesa no anyalo save pesa mangata at long last anyalo yudo hola kulingana na hiyo vile yani jioro na pesa kanyo ta withdraw and then bedo ni ngino en active hiyo line yangu inakuwa active kora nyalo yudo hola e yo mayot wuoth bendo sibedo nanga ngeni nitiere ber gi rach ma samore sene kito hala mitimo kene gin ber mage ma oseneno. Okay, ber to nitie gi rach be nitiere ber man maseyudo ni man tichungo ni en gi pesa ok rach but en mana ni samoro jukumu ng'eny lakini sio ber ok rach ka ng'ato ng'e gimoro e wi alafu ng'en tichungo ni ber ne kende nachiel ni anyalo tiyo kamoro amora kadhi Mombasa anyalo tweng'o kadhi Nairobi pod atweng'a ka chieng' moro adok pacho dala kacha pod adhi mana tweng'o akena chiedh nade challenges mage miseyudo. Okay, challenges maseyudo en mana ni samoro tich dogo nini bedo piny and then samoro jomoko kaka nini wanafunzi wagie mapuonjo gi samoro ng'ato okelo ni nyare mondo ilosne mondo ng'e tich yani mondo ipuonje ne nyare mondo ng'e tich to mnaelewana vizuri samoro donjo cha to koro chulo pesa bedo challenge and then at the end of it mnakosana unaona okudwa chuli pesa ni tipuonjo nyako and then ng'en tij twengo ni endi en akili mara apogoni ting'en kasepogoni akili mara ok anyal gole wi azini aseng'isi ni kawo gini ket ka
isemaki ng'eno kanyalo gole wi koro samoro ng'ato kelo ni nyare alafu ipuonjo ne nyare no tich koseng'e tich koro kudwa chuli pesa vile mulielewana koro ing'eni achaya wuok kanya alafu mnakosana hizo ndio challenges. To in iwuon iyudo tiegruok koso nang'o? Okay, donga be napuonjora kamoro Nakuru. Nadhi kamoro mapuonjora matiegora kanyo. Ema nawuok Nakuru kabiro Eldoret kae. Kana yudo order, sabenda achako mana dhi mbele kod tich mar tweng'o. Akeni sani designs mitwang'o pogruok mane matoni wachni nitiere nikech ang'eni tij tweng'o bende ng'eny. Kese bende ibo nyisowa competition kata mana kaka chala piem. Okay, tij tweng'o to ber. To tij tweng'o an design magalanga sky. Kata ng'ato orako law maloso ni anajua tu macha Mari Stacy hata bila kuuliza ng'ani macha tu Mari Stacy ang'ine designs. To piem chal nade e Langaska nikech ang'eni wantiere Rexona Kisumu Dogo. Okay, piem to ntiere but nitie ng'ato design moro ma ng'ato koloyie to ng'ato loyi kaka an mokjemo ko makta men's wananina mia ging'eni mato dhi naka Stacy mong'eyo. Koro samoro ng'ato ng'ani law madhi kama mamako mama maber ma opiny kama ter ka Stacy. To mine kende mitwang'o ne? Kende ng'ama dichuo na shati kende but long okatim. To nyithindo twang'o nigi dresses. To bende aneno ka intiere gi materials bende aneno ka intiere godo mopogore opogore. Samoro be nyalo nyisowa kotenre gi materials inyiewo kanye? Okay, materials ganyiewo ga Uganda. Uganda Malaba. Adhi kura wero kuro takela uso ne ji. Koro magi moseyier, magi ma customers. Yes. Magi moseyier mo be natwang'o sani. Magi moseyier mag ji. Yes. Mane be nitwang'o. Ma ng'ato oseyiero, osechulo deposit then aketo kar kae koro ang'ado one by one. To nang'o meni dhi nyiewo gi mane piny Uganda? Chirni onge like pacho kaendi ma samoro chirni nje lakini bei makoko ni expensive. Koro ka oro Uganda to ber. At least the best ber. At least kadhi mawara Uganda makelo mause to kata mna chulo loan samoro ber at least nyalo konyi. Nyalo konya. To bende aneno ka intiere gi nyiri mopogore opogore ma bende kopogore kata mna gi mitiyago bende aneno makonyi bende tich. Nitiere. Ng'ato mada tiyo ni kani nikech ang'eni ma e piny ma bende ng'ato bende samoro manyo kata mna tich. En ang'o ming'iyo samoro ng'at madwaro konyi? Adwaro ng'ama nyako, yani thothne ahero joma nyiri ema tigodo. And then ahero tij ng'ato kobiro mondo obi mondo ati kode amiye kwanza interview. And then ang'iyo neatness mare mar law motwang'o, neatness law motwang'o no chal nadi. En gima neat, en gima customer nyalo hero. Nikech sama an gi nyako matiyona ok anyal sama customer osebiro miya Stacy tich donge ok omi nyako matiyona donge. Koro adwaro ng'ama tiyo godo obedo ng'ama twang'o law ma neat. Law maber kata kaka ng'ato biro customer biro makaw lawe to ber ocho ni ma Stacy motwang'o ok ni ng'ato ni Stacy omiyo nyare motwang'o. Makoro joma konyi tich nyaka bed jok mo itweng'o. Achiel kuom gi en nyarani iluonge ni Achieng'. Ero kamano ahinya. Bende aneno kata nama achiel kuom gi apani bende mirwako nikech aneno kama bende kido mar kitenge. Matich mar lweta. Apare ni ober puoch gi pak. Wach machielo ma bende adwaro ni walosi Stacy. Wadak e piny masani ma bende nitiere lony e yo ma nyasani kopogore kata na gi duka ma ng'ato nyalo use. Mina aneno ka tinde bende ji use e yor mbui. Akeni in marketing magi iuso lewni mitwang'o gi kanye? Wuoche bende aneno kacha kintiere godo. Okay, mara nyinga katoga nini WhatsApp status ema ji nyiepe sana. Ndio ase paro wach mar WhatsApp, mar TikTok. Adwa yaw na account sani. Adwa yaw account mar TikTok and then nyaka mar Facebook. Lakini thothne akete status mar WhatsApp tema ji nyiepe status mar. To Instagram gini matina winyo ni tinde nyaka ji bende kete pichni mago poke donje. Bana poka donje lakini sani pora dhi donjane. Aya, wach moro ma bende adawach ni wacho ga ni bende fundi bende samoro gin jomriambo. Koro imbe luok nyingi. Okay, fundi to jomriambo. To gima miyo fundi bedo jamriambo en kamae. Samoro adier fundi ni busy. To ntie gimoro mudi kamoro. Donge? And busy yes. To gimoro dia kamoro. To customer biro nania. Ni Stacy an gi law moro kata an gi wuoth moro. Okay, los na law na dhi wuoth. To chula pesa cash. Ing'i nang no chuna we maka kidogo atwang mapiyo piyo. Koro ing'en kanye ma an chakore yani deni zinaanza kupile.
Koro kanye ma koro fundi samoro ni ga genda bedo ga jamriambo. En makamano. En mana kamano. Ara tumezoea. Sisi jal mabende neno chenro mar pogore odiochieng' ma kawuono samoro entiere gi gombo mano mar tweng' en bedo bede fundi kaka in bendo yawe stall ne moro aken ding'ise nang'o kiny ma kawuono kaluwore kod kit pok ma bende ng'ato nitiere godo kata mana kopogore kata gi tweng'. Okay, kopo ni in kod gimoro midwa timo piny masani nyaka ng'ato tim gimoro. Kik ibed abeda ni rito kata kibed in mama ama in dichuo. Kik ibed ni ibet piny rito bed gi mari kwanza kin mama kata in mana siling 100 mamari ber maber ber sana. Okay ni everything ni mia kila kitu idong ni unaomba usiombe kata mana uso mena manya to ket mana bidi an gi mang'eyo asekale nini mang'eny challenges mang'eny lakini najitianga nguvu kuna kuanguka na kusimama hapo dopo da chunga dhi mana nyime tang'e ni chieng' moro to adhi bedo mana sawa apa ni mano jip maber mabende kata mdichio ni nyakwara mga juanga bende samoro in kaka jal mabende sibedo ka tweng'o intiere gi duka ni intiere kaka dhi mbele gi biashara kata mna ohende ni mopogore sani ni thuolo mar higa mar dero maboro donge dinyis ng'at madwaro chako tijni ang'o madwarore mar mondo mi ng'ato obed jal matweng'. Okay, mondo ng'ato bed ng'ama tweng'o kwanza kidhi tiyo tich moro amora her tijno nikech thoth ne an sama kata kana tweng'a kamoro yani asini ni cousins na wacho ni tweng'o gin joma ok osomo tweng'o ok en joma ok osomo tweng'o ni josomo nikech tweng'o kar ka nitie kwan ma jigoyo anytime stand yani una divide na una plus ambapo kopo ne kia ok ni somo to kinyal jochaga jotweng'o ni jotweng'o gin joma ok osomo mara ni tumesoma elmana ni tich tweng'o ema na hero okuno kuna somo makoro kik ng'ato chacha tich ng'ato no mani mage joma timo mage joma ok odhi school to nwa somo to yuto bendo yudo donge wayudo to wachulo rent wachulo school fees wachiemo to warwakare samoro nitiere jal mantiere gwenge gi mag Rexona samoro boma ma Eldoret madwaro ni state ochiwne tiegruok samoro nyadendi rawera embende odhi nyime gi somo weche mag tweng'o akeni namba ni nyalo miyo gi bendi parnegi omenda ma bende gichula ma bende dwaro. Okay, pesa makawo ga higa 20,000 to kodonjo ga 5,000 mar donjo to kochulo 5,000 mar donjo alafu dhi dong 15,000 ni odhi ng'isa kaka ochula yani ile pole yani installment matin kata konyia 1,000 2,000 aina shida available to jok misetiego mowuok ramna kase ne kram na nyiri mokare adek bende giwuok ga magi ng'e tweng'o makramna I follow up an gi nyiri mosewuok kama the river takes ang'wen an gi nyiri mosewuok kata nyara moro nchoka last year moya utich mare Kisumu ndogo kar kae an gi nyiga moko mosedhi tich mbali kata moro tinya modhi nyaka Nairobi tweng'o Nairobi chiwne gi namba ni kin thuolo. Okay, namba na mar simu en 0718 914 935 0718 914 935 mano ne jal madwa tiegruok bende ne jal ma samoro dwaro law nikech lepe mag Africa design gi bende tinane kora mne ya ruse jitwango yo ero sana itwango size mora long short any bei ngeni bende ber nisi samoro jigani to kupenjira kara mna ni otwengo nade itwengo nade nengo matwango law kingi material mari en 1,000 to ken mara to nitie mara 2,500 telo ma siling 3,000 telo ma siling 4,000 nyaka siling 10,000 law ni koro depend gi design ma iyiero koro matin mogi ken siling 1,000 en 2,000 law at least law mala ing'e ni jaluo dwa law ma at least minyadgo kamoro ma ng'ato wacho ni yawa lawi ni ber mano ng'amo biro gi material ne hapana man material but twango kende en 1,000 aya wachini mugi kwati ko chenro duchi makawuono dibedang wachna mogi kenago ma erokamano Nyasaye malamo mondo opara kendo konyi tija niendi mondo kal kama intiere ni adwa ni anitoe mahali anieke ndio ananielekeza to pod ozidi kunielekeza to nenya koro mgejwang na geno kara mnani samoro nyalo ngiso gene irwako gi duka ne gitwengne gi gibi madara arsne gelao gibi ero kama na nya Stacy wambo goro kama no kum kelowa iwatno cho ni nyinge ne en state dresser ero kama na nya wero kama no kum tich makare mabende itimo
Nyakoro Mgajwang mano na Stacy Atieno mana ka isewinjo kanyo nyadendi mabende twengo e gwenge gi mong'ere kaka Rexona mano mantiere Kisumu Ndogo kaendi e boma ma Eldoret. Pok mabende otimo en pok mar twengo. To bende saneno kama mama materials mopogore opogore tich dhi mbele ka tiegruok bende otimo chiwo namba ne jal ma samoro ntiere e alwora mar Eldoret ma bende dwaro mar mondo mi oketne kata na ochiwne tiegruok makare. Pile ka pile chenro mar pok opogore nego bende kelo ni puonj. Koro ne jal ma bende samoro ntiere gi gombo mano mar twengo. Koro Stacy bende osenyisi ka onyalo twengo ni bende samoro kidwaro law donge. Koko ma Nyakoro Mgajwang nyaka warom kende chenro machielo mar pok opogore. Chenro ma bende biro ni TV Maramogi Chieng' Tich Ang'wen saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi kita kod an Sharon Ng'ao. Oritiru masani wanere kendo juma mabiro.